yenye e wanga kaka ng'ama gombo tich. Erokamano. Onego ber mabor marom nade ponono ng'ato wacho ni CV koro kanya ma konwa na resume koso CV onego pangi yo machalano koro o CV yoro page achiel man gi details duto midwaro kata page ariyo moko bendo luor keto experience gi duto ni mare dhi kawo 4 pages to jomoko ponono ok dhi somo. Length onego bed marom nade? CV ng'eny CV mwan gi nyalo donjo page ariyo. Ng'eny CV ma dhano nigo kata page 13 kimiyo ng'ama ong'eyo nitie joma loso CV kata ndalo man thuolo na jaloso nega ji CV man samoro thuolo tama. To idongo ka inyalo nyumo gik moko te ma ng'ato keloni ma donje page ariyo. Kata mana achiel samoro ibo donka nitie tije moko kaka imedo sudo e ngas maduong' inonka idwaro CV medo bedo matin. Restriction chako betie. Lakini CV bo kalo pages 4 to koro en book onyalo chalo him book ma iwergo. Onego bed ni CV bedo mathin kar manyalore oting information madwarore but ok mathagalanya ahinya ma nyalo kaka iwachono. Ing'eni josom CV gin mana dhano. Onego bed nyalo neno ndhadhu mar gima ikeloni e dakika mathin. To kodwa bora ahinya tinonka ka chuny ng'ato nyalo tho to weyo gik maber kuomi to chien kucha. Ok awachen mane mwatimo lakini dhano ma ng'iyo CV go. Koro onego bed ni itemo bede gimoro machiek kar manyalore. Page 3, page 4 mano sawa kata page 2 sawa but oting gik moko inyalo paro ka wacho mokwongo ni CV ni ichako compress gik manitimo chon ka bedo gi story mathin lines moko mathin kaka ibedo sudo mbele to bedo medo malach imiye ringo mang'eny. Koro mane pattern monego bed ni ng'ato loso go CV mare mondo kik walal ndhadhu mar tije. Erokamano. Nitiere jogo